Bati. Yes. Ingeni ka obedo objective. Yes. Ingeni weke wakni. To mana gima ng'eyo nikech ingeni ka ng'ato wakni ok obedo objective. To wada bedo objective. Weke wacho ni waluongo nying Jakom. Jakom en a leader, en jatelo mar Kenya. Nyaka luong nyinge nikech en a leader mar opposition, Ruto e president mar Kenya. Koro Jakom osebedo jatelo mar infrastructure mar African Union. King'iyo telo mar African Union mar chairman, jo Northern Africa oseyude, jo Southern Africa oseyude, jo West Africa oseyude. Koro koduogo East Africa, mano nyiso ni koro karwani e community ni. Ang'o mamono ka lemo ne Jakom lemo na maber. Ng'ama bedo African chairman mar African Union nigi budget mag peacekeeping mag the whole Africa. Mano nyiso ni en ng'ama odil gi president. Wanodo ne obed kamoro monyalo bedo gi yweyo mok ne okete dwada kete ndara. Mane proposal ma nyise. Itemo wacho ni Omullo wa penje gi itemo wacho ni wach mar yawo Sava mondo ng'e ng'ama noloyo ni to en koro gen gima onge ka. Sava na bire. Namba 2. Weke wacho ni winji. O wacho ni to Omullo ni. Winji Omullo ni to kanga. An nyakwaro ji joteko. Kendo ji joteko ng'ama nogore ne piny ni. Ma king'iyo kidhi kata mane Nairobi katiyo Jijo Road. An pok aneno Weke Road. Weke en koro nyako ng'e ni siasa kumowuoke nyako ng'e. Namba 3 gima kik wuondo go Kenya an gi tija an ng'ama tiyo kaka advisor mar jaduong' Musalia kaka political advisor. Koro moko modwa rito modwa nene gazette mago to buro rita kobiro to biogona mano kendo lamona maber kendo ber kabisa kendo lemona no nyisa no lemona kabisa. Koro mago to biro ambassadors be pokoti. Koro okia kata dibedo ambassador mar Africa America kata mar kuru mano lemo maber. Lakini kwa duoge e topic maber. Topic mo wacho ni wach Sava nite nyisi ni Sava en gima en ilungo ni emotive discussion. Wanyo wacho ni Sava en gima ilungo ni electronic pathway, yani en kama ikane information. To kamikane information ni joka nchiso wacho ni onyalo bedo kami ukete IBC ogere kamoro kata onyalo bedo iCloud. iCloud mano nyiso ni onyalo bedo Venezuela, onyalo bedo America, onyalo bedo South Africa. Koro kwa yangu kama Sava nitie itemo mana natemo penjo ni ma nyiso ni wach mar yawo Sava ni to en koro en gima wach Sava anyisi ni mano is the motives onge ng'ama bro yawo Sava nikech ng'ama yiene yawo Sava gina IBC ka giniko barua niki bro yawe ne jo IBC bro yawo ne gi Sava mano well and good inyalo tim miluongo ni forensic analysis mar Sava no mano onge shida ka joko dhi winjore kucho within months momegi nigi Sava no gi go take wan onge shida ibo yiene ng'ama no yombo ng'ane no yombo mano onge shida. Lakini gima ging'e ni Ruto en president mano setingo pala onge ka ginyalo loko loch kendo. Koro gima focus ni ere kaka onyalo konyo jo Kenya, ere gima important ma gik manche Ruto promise matayari ntie gik onge gima ni Ruto riambo anyalo kwano ni gima Ruto setimo within 8 months almost 50% ma Ruto gina ngogi ni mione gik mamulo ngema japinya achiel kachiel. Acha ko gik manche Ruto gik manche Ruto wacho. Ruto no wacho ni ko ka office no wacho nuko gomo mapiny ling mos mano kane wane Kenya Kwanza nowacho nuko go piny oyawo Hustlers Fund ji adimo yude ji milion 8 masano ka pesa moduoko pesa dimo di money economy 26 billion. Namba 2 Ruto wacho ni ko ka office appoint judges sani weche mag cases ringo ineno ka sano ko maki ngwech iterie court gik moko dhika. Namba 3 ondiko jopuonj 30,000 the first time ma president sitting president ondiko jopuonj mang'eny mogik e Kenya kai. Namba 4 Ruto wacho ni ko ka telo cost of living no wacho ni cost of living ngene kono wayude ntie measures mosekao ma nenore ni ntie mogo nen 230 sani mogo yudore 170 kadhi mbele to ngeno prodhi neno kosekao 10,000 tons mano wuok Mombasa mano donjo to tans gidhi medgi mani luongo ni waketo Omullo kada mo yawo simu kane gonwa simu gi japiny wapuro nitire mogo mar siling 170. Ing'eyo mogo kaka weke kaka kuonde ma Lavington kumodake ntie size monyiew mar mogo onyalo nyiew mogo ma kata mafuande ntie mogo ga mag fuande kadu luongo mogo kidhi koma supermarket gi kuonde mopogoro ibo yudo mogo ma 170 180 190 ntie kata mar 160 kanye
supermarkets ma town kae kata madala kuchicho mago mogo nitie koro kane wasegolo incentives manentie iluongo ni subsidies gecho ni subsidy kwalo go pesa to wacho ni ok wanyal subsidize production wa subsidize ok wanyal subsidize consumption wa subsidize production mane miyo wamiyo ji mbolea mane nyiso ni wang'iyo mbele ji dhi puro mbele ka ji dhi yien koro wach moro ni wach mogono mano kik wagoye siasa mano gima njo oserumo monego wa support ji opur mondo ket moge we apenyo mulo kapok